TV machiegni e weche manyien mag migago nyinga Milton Ochieng. Ji ang'wen pi otero mochuo wito ngimagi ka ji mamoko 255 mawuok e ute 67 oula odaro kaluwore kod koth mapek mamedogo kaunti ma Meru. Kaluwore kod County Commissioner ma Meru Jacob Ouma, gitemo kedo kod midhiero masani oula kelo e kaunti no ka gikonyore machiegni gi riwruok mar Msalaba Makwar machiwo chiemo kod mwandu mamoko. Ouma nochiwo siem ne joriembo ahinya to mag nyamburko mag sikunde mondo bed motang' e kinde ni midhi yaw sikunde juma manyien. Okwayo joriemb buses goeko kod matatu mondo kik tem ng'ado olalo ma pi opong'o kata peini mopong' gi pi e temo geng'o masiche. 3 people in Igembe South and 1 in Tigania Central as a consequence of drowning. We already have a total of 255 people affected by the rains in terms of flooding. We have a total of 67 households which have been displaced, a good number of them being in Igembe Central. Though in Imenti South we also have people who have been affected by a landslide, about 80 of them. The local committee, disaster committee in liaison with the Kenya Red Cross, which is a part of this particular committee, has been able to analyze these effects and has been able to tabulate these things. And the affected persons have already received non-food items